Admit ni nokawo loan. Ka nokawo loan, loan ka loan niga gi agreement mare. To in case ni default nokichulo loan, constitution mar Kenya through different provisions ochiwo kaka onego bed ni creditor ama ja hol loan onego bed ni gitimo debt recovery. Koro kane mar Tuju ochopo kuma ne ochope no, ma it reached a point ma koro waneno ka auctioneers obiro madwaro mwandu mar Tuju. One, it is so unfortunate with gima ne president owacho, because at this particular stage ok nyal bedo ni Tuju nigi osiepe mawuonde to a person in the caliber of the president also speak to the issue in a public domain. Meaning, gir Tuju ni okawe kaka tool mar siasa, which president bose admit in his statement. Owacho ni Tuju nigi osiepe mawuonde, to osiepe ma Tuju onego bed ni wuothogo sani, onego bed ni neno kaka inyalo konye. Koro ka en osiep Tuju adiere, kare dak obed, dak okam in the front line mondo okony Tuju kalo e pek ma entie go sani. Koro it is so unfortunate. To mae awacho, ng'ato ang'ata nyalo yudore kama Tuju nitie. But besides the constitution mar Kenya, there's the principle of humanity. Ni gimokwongo nyaka kuong ibed dhano. Nikech kata kapok ibedo president, nokwongo chweyi dhano. Kata kapok nibedo jasiasa, nokwongo chweyi dhano. Koro the principle of humanity cha, kwasekete front line, tibiro yudo ni issue mar Tuju ni will handle it soberly, wabiro handle it gi the seriousness it deserve, to wabiro ensure ni all parties, both the debtor gi Tuju, oyudo justice in the long run. To kapok ne wawinjo sigana mano ma Walter Nyambaga ne olosonwa kanyo, motelo ne wawinjo sigana mano mar Cynthia Onyango kama odiochieng' manyoro ne iyalo buch Tuju e doho. Tok ka Tuju nosegoyo lipot e tesend obila ka ochich ni nitiere jogo mane luwe. Nineno kanyo ka ne ogol ripot ni nyalo bedo ni ne oriambo. Adiera nitiere ka, kanye e wach makamano? Kaluwore ni nowacho ni ne odhi pondo kaluwore ni nyamburko mane koro luwe noneno ka luwe kuom odiochienge 2. Odiochieng' mokwongo nyamburko ma kamano noluwe, nodhi e tesend obila ogoyo lipot. Mar ariyo ema koro nokawo okang' mar neno ni ojwang'o gache kumoro mondo koro odhi opondi. Kata obedo ni to ne wachore ni ondhiye, kata kamano nok ondhiye, nopondo mana e ode. Joyce, Tuju en ng'ama jasiasa.